kinde machon kane inyalo bedo gi nyako e dalani to gamo remo ma Nyasaye ogamo remo ne luwo kode yore mage mondo mi kik kelne rochruok. Nyari omako ich simba. Mano ne dhambi mane ok timre chon. Ne ok timre. Nikech moro ich momako kata mago wadgi. Noyudo thoche kanyo mobiro nyuol ge dalani ka. En komako ich. Onyalo dhi na kata ka nyamin gi kata kadagi. In wuon gi kamoro kia. To ng'ane ma owuok dala ka. En ye chuo kapok wanene. En makanegi. Ok obed dalani ka mito nyuol dalani ka. Mano chon ne ok timre. Mano chik machon ne ok timre. Onyuol dalani ka nade? To en nyathini. Nonyalo dhi nyuol kadagi kata ka nyamin gi. Kata ka wayane. Kata ka waygi. Ne nyalo tim nonro mayudo ni wuon nyathini en jakanye. Mana ka en muulo. Yagono kokene mateko nyalo ulo. To mano gima ng'eni chon ne onge. Mago gik mosieko mana masome mokelo. Weche mag somo makoro nyithindo wang'e chikore achika makata nyamin mare okia. Ich go chon ne ok maki. To komaka mano. Ng'ama biro nyuombe. Iero ni jaduong' moti ema kawe. Ng'ama wuoyi mane wang' yie kawe. Mago ne mondo jodongo ma joone gi buru e bila. Ma nyuol nyako mane osenyuol en koro ne wuoyi ok nyal kawo. Nyako mane onyuol en koro yude ne ng'ato ng'eyo jaduong' moro lori ayuora moro yondo nyuol. Niyago uru odhi ojona buru. Jodonge mane kawogi. Dhi rito jaduong'. Wuoyi ngeli mane.